Odhi nyime riwruok mar Red Cross onyiso luoro ni oganda ma kwan gi nyalo romo milion 4.4 pod ngaji onuro. Ka giyango chenro mag reso oganda ma osekalo e midhiero mag kech kaluwore kod oro ma silili mane okwako piny. Apisas mag riwruok mar Red Cross kod Red Crescent IFRC olero midhiero mamedore kaluwore kod lokruok mar kor lwasi. E kindeno bende giyango yore mag puonjo jopur kit pur manyalo nyago cham malong'o kata bed ni koth tin. Bende gilaro ni chenro mar reso oganda kokalo kuom omenda ma giwacho ni osekonyo anyuola mathoth chako ngimagi manyien kata odoko ni midhiero motenore kod chal mar kor lwasi kod lwenje mag oganda pod dhi nyime. Red Cross ojiwo tudruok kod jokanyo moko mar konyo oganda mang'aw. 7 counties in the arid and semi-arid and some 2 counties in the non-arid and semi-arid which were really affected by the drought. In total, of course, we had slightly over 5 million people which required food assistance despite other needs like water. Chik mar loro kembe mag rego niang'